Yo ma uchung'ne e bura machal kod mano. Kawadhi nyime nyako Ramogi en ni jatend piny William Ruto oyango ni sirikal oseketo maino e bero sekta mar pur ka gichiwo sir ne jopur kokalo kuom chiwo gige pur ma nengogi ogonyore, ka bende wacho ni ma oseneno ni chiemo kata keyo mag cham e pacho ka obedo mamalo, kendo koro golo chiemo e pinje maoko kikelo e piny Kenya oduok chien. Ka otwak kod jo Kenya modak e piny mar Ingereza, Ruto odok ne okumba manyien mar thieth mar SHA kaachiel kod okenge ma sirikal medo keto neno ni sekta mar thieth kaachiel kod mano mar somo oriere. Jafumbo marwa Armstrong Osutwa nigi ler mar wachne. Kotieko limbe mare piny UK nyoro, jatend piny William Ruto ne obago twak kod jo Kenya modak e pinyno ka oyango singo mage ne piny Kenya. Olero mago mosetimo pacho ka e migepe mopogore opogore. E sekta mar pur, jatend piny oyango nigi keto maino mar neno ni nengogi molwar, ka owacho ni kaka sirikal negi kawo ting' mar chwalo teko kod omenda ne pur kaachiel kod gik pur ma nengogi oyweyo, kama oting'o mbolea kaachiel kod kothe ma opogore gi keto omenda e chiemo ma nengogi oyweyo kaka ne itimo e kinde mokalo. Instead of subsidizing consumption, which never solves any problem, we were instead going to invest in production. We put more money not in subsidizing unga, not in subsidizing fuel. We put more money in subsidizing fertilizer, seeds. Ruto wacho ni ma osemiyo keyo mar cham osemedore nyaka ogunde milion 75 mag oduma, kipimo gi milion 44 higa mokalo. Bende chenro mag kelo oduma pacho ka osedok gi 80%, kamano mar sukari olwar gi 70%, kamano osemiyo sirikal ong'ado omenda mitiyogo e kinde ka kinde mar kelo cham go kowuok bilion 500 nyaka bilion 280. Our maize production has gone up by 50%. From 44 million bags last year, we harvested 64 million bags. This year, we are targeting 75 million bags. Because of the interventions we've done in the agricultural sector, we have reduced imports of maize, for example, by 80%. And we have reduced imports of sugar by 70%. We have been spending 500 billion Kenya shillings every year to import food. This year, I have reduced from 500 billion to 280 billion. To sekta mar thieth, jatend piny oyango ni okumba machon mar NHIF ne okonywando jo Kenya duto ka ipimo gi okumba masani mar SHA. Ruto wacho ni giseloro ute thieth maromo 1,000 mabandia kendo ma osebedo ka lodho omenda kuom jopiny, ka wacho ni giseneno ni ute thieth duto otiyo gi lony manyasani e choko nonro mag jotuo mondo tiek midhiero makamano. We have a health insurance scheme that leaves no Kenyan behind. We have closed down 1,000 fake hospitals because there are still those who want to change. For example, somebody has gone there for an outpatient. They want to change it to be an inpatient so that they can claim more money. Those ones, we are going to shut them down. E sekta mar somo, jatend piny oyango ni midhiero mane okwako lai manyien mar somo mar CBE kaachiel kod chenro mar chiwo omenda ne jopuonjre mag mbalariany oserie. Owacho ni giketo maino mar neno ni nok mar jopuonje skunde orumo, ka gigeno ndiko e tich jopuonj maromo 100,000 ka chop chak higa manyien. Oyango bende ni klese 23,000 oseger e skunde pachoka, kendo ute timo nonro kata laboratories maromo 1,600 bende oseger. We have hired 76,000 teachers. We are hiring another 24,000 teachers before January. We have put up 23,000 new classrooms. 1,600 new laboratories are being built. Jatend piny William Ruto bende olero ni ka opogore gi chiwo tije, chenro mar gero ute ma nengogi oyweyo geto daro jo Kenya maromo milion 7 kowuok kuonde dak mongore. We have a pipeline of 700,000 houses. You've seen the numbers here. And we are going to not only create jobs, not only create industries, but we are also going to have to get rid of the 7 million Kenyans who today live in slums. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.